Jatend piny William Ruto oyango boma ma Eldoret kaka boma maduong' gima dho ngere dendo ni city. Eldoret koro en boma maduong' mar abich e pacho ka. Ruto oyango ni boma ma Eldoret ochopo kare dwaro duto mag bedo boma kama oting'o kwan oganda, osuru michoko, ute moger malong'o e kind weche mamoko. Nyasi ma iye otwere ne obagi e lap ma Eldoret Sports Club mantiere e boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu. Nyasi mane okelo kanyakla jotelo madito e pacho ka kod jopuonjre mawuok e kuonde tiegruok mopogore e kaunti ma Eldoret. Jotugo ma yande ochopo e tuke mag Olympics e boma ma Paris, France bende ne oyuoro e nyasino. Kane oloso, Ruto oyango ni Eldoret ochopo kare dwaro duto mag bedo boma maduong'. It is now my singular honor and pleasant duty by the authority vested in me by Section 12 of the Urban Areas and Cities Act to officially confer city status upon the city of Eldoret. Ruto oyango ni boma ma Eldoret nochako ywayo oganda chon, gima nokelo dhano mawuok e pinje mopogore, gino manomiyo bomano ochako mewo chon. As a major economic hub in East Africa, Eldoret attracted traders, workers and professionals from far and wide who settled here, contributed to its economic growth and built a cosmopolitan population whose diversity has been the secret ingredient to Eldoret's vigor and perpetual dynamism. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma bende ne oteno jatend piny e nyasino orwako Eldoret kaka boma maduong' kopako jopur mowacho ni emogero bomano. Hii city ya Eldoret imejengwa na wakulima na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ni mzuri tunaheshimu wakulima kwa sababu wamejenga hii city mpaka pahali imefika. Pia wewe sasa ukitoka Nairobi City ukija nyumbani pia unakuja city. Sasa mimi ndio umeniwacha kwa mataa, lakini ni sawa tu. Sasa wewe umejipanga huko city Nairobi, huko city hapa, mambo yako imekaa mzuri. Gavana ma Uasin Gishu kama Eldoret nitiere Jonathan Bii orwako wachno ka olombo joket mwandu mondo omed keto mwandu e bomano ma koro oyudo nying manyien. Eldoret is a unique city where you can invest, live and even retire. With some of the best climatic conditions in the world, we warmly welcome you to experience our greatest city. Like El Dorado, as described in Voltaire Candide in 1759, Eldoret is a city of equality and prosperity. To en ang'o mamiyo boma imedo rang'iny machop e boma maduong' kata city? Mokwongo, kwan oganda e bomano nyaka bed ji ma ok tin ne 250,000 kaluwore kod kweno mar ji mar census. Boma nyaka bed kod chenro makare mag wito taka, apeyni mabeyo, teye geng apeyni, chirni, kuonde nego mach, nyalo mar kedo kod masira ma apoya e kind weche mamoko. Machielo en ochumi motegno. Bomano nyaka bed kod yore mathoth mag choko osuru, nyaka obed ni onyalo ywayo joket mwandu mathoth kendo nyayo dongruok mar ochumi. Boma madwaro bedo boma maduong' bende nyaka bed mochanore. Ute nyaka bed ni oger e yo makare, kaka itiyo kod lope bomano nyaka bed yo mochanore, kendo aluora mar boma bende nyaka bed maler. Mogik, en ni bomano nyaka bed ni chiwo e rang'iny mamalo chenro mag oganda, kama oting'o chenro mag somo, yudo thieth makare, arita makare e kind mamoko. Tok ma, oyiene boma oro kwayo mar bedo boma maduong', kwayo ma nyaka puodhi kod Senate. Piny Kenya sani koro nikod bombe abich kama oting'o Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru kaachiel kod Eldoret.